officers. Actually, we have the deputy county commissioners whom Jatend migao mar weche tudruok pachoka Eliud Owalo osingo timo duto eno ni alwora makaluo mano Nyanza odonje sirkal ponono ni jatend piny owacho mano William Ruto obedo telo e tielo machielo. Owalo kachiwo twak e gwenge mag Rarieda oluwo ni giikore tiyo e twech achiel gi sirkal kendo siro Ruto eneno ni odok e loch e tielo mar ariyo. Oluwo ni sirkal timo duto eneno ni gichopo kare singo mag weche dongruoge ma bende ne gisechako timo alwora mag Nyanza mano kotendo gi limbe Ruto mane ochwalo e gwenge motelo ne chiwo singo mamoko mag bende pok orumo. Gavana ma Uasin Gishu Jonathan B ma bende notene omedo jo Kenya kik buogi ponono ni Ruto gi Raila otiyo kanyakla. Wadwaro ni mondo los lerni, wadwaro ni mondo omiwa stima, omiwa pi, mago programs madhi mbele. Korka joma timo lupo, tich mar lupo, wan gi gimi luongo ni fish landing sites mago sechak keti ka usenge ni bedo gi fish landing site, Wichilum, Luanda Kotieno, Asembo Bay, mawadhi nyaka South Nyanza kocha. Tije king'iyo jok manie sirikal nyaka nyocha Ruto donje sirikal, sani wan gi joma nigi lemo madongo dongo e sirikal ji 126. To kwaneno kaka dalili chalo, wang' ni wan joma Nyanza ka wang' ni ok wawere gi Ruto. Koidho malo to waidho kode, kodhi piny to wadhi kode, kodhi korachwich to wan kode kuno, kodhi koracham to wan kode kuno. Uyiego, ere jomuyie dwa ti gi Ruto kar kae ni wane ane? Coming here is to bring the cohesion. We believe in unity. You remember the dialogue is going on, which is being led by Shimwa Ichungwa and Kalonzo Musyoka. And we feel it is good that we work together. Sirkal chano